Telo ayanga nitire moko kuom masira mag omenda mane biro e pacho kae mano kokalo e bwo riwruok mano mar USAID mane ong'adi gino makoro ne okelo pek ne moko kuom sectors e pacho kae ahinya to mago masiro weche mag thieth e pacho kae kanyaka sani wang'eyo ni sir mar omenda mane Kenya yudo kokalo e agucho omenda mano mar USAID thothne ne siro weche go mag thieth ahinya to mago mag gayo landruok mag kute mag ayaki e pacho kae tuo mar malaria, tuo mar TB, kachiel koda siro wechego kata siro joma mine kinde magedhe nyuol, kachiel kod wechego mago mag chiwo chanjo ne nyithindo matindo e pacho kae. Nyakwara Mugejwang' omenda mano mar siro chenro mag thieth e pacho kae osebedo ka duono. Ang'o momiyo mae timore? Wang'eyo ni ma timore kaluwore kod okang' mane pinyno mar Amerika ne okawo mano mar keto jopiny Amerika mokwongo. Kata kamano nyaka gisani sirikal ma pacho kae winjo bed ni timo ang'o ahinya to mano mar bugo mano dong' tok ka omenda makamano ne osewuok. Okinyi makawuono Nyakwara Mugejwang' antiere kae kod welo ariyo kata kamano gionge studio marwa e county ma Nairobi kae. Wendowa mokwongo mano Eric Kioma, jalup jakom mano mar National Network of TB Champions. Otudore kodwa achiel kachiel ka entiere studio marwa e county mano ma Kisumu. Ka wendo na machielo mano Dr. Dennis Miskela, jalup jagoro mano mar KMPDU, obobedo ka otudore kodwa achiel kachiel kokalo e yor lony manyasani mano mar Zoom ka entiere county mano ma Meru. Nyakwara Mugejwang' bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moramora kokalo e nambwa mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Yiena mar mondo mi achak kod Eric Kioma, jalup jakom mano mar National Network of TB Champions ka entiere studio marwa e county ma Kisumu. Yaore Eric Kioma, ichiw nade Kisumu kono machiegni? Achiew maber e nam koni. Wadhi maber. Machiegni twak okinyi makawuono. Eric, wang'eyo ni waseneno ka omenda mano mar sira mane wuok e pinje maoko ka biro e pacho kae mar mondo mi osir sectors mopogore opogore. Wang'eyo ni mano thieth mano mar tuo mar kahera ma in achiel kuom jogo mawuok kata jalup jakom mano mar National Network of TB Champions. Wang'eyo ni e kinde makoro omenda makamago ne ondusi kata koro ne biro matin e pacho kae. Mage moko kuom sectors kata moko kuom tuoche manitemo galandruok maggi makoro ne oyudo peka ahinya mar neno kaka inyalo gagi e yo makare. Nyaka ne wabed kod ng'ikruok kata nyaka ne omenda mano ma donors chwalo e pacho kae nyaka no bed matin. Ere kaka mano osekelo pek ahinya nyate sekta mar thieth e pacho kae? Eric Kioma. Aparo uru kamano. Gima nyalo wacho en kama mokwongo an ng'at ma odak kute kendo gimomiyo wan ngima nikech omenda mane wayudo kawuok pinje maoko. Wagone jogo erokamano. Mar ariyo, kaluwore gi wach thieth madhi gi kahera. Ibiro yudo ni kahera no e tuo manego ji mang'eny kabisa modak gi kute. Ma sechegi kaka wanyalo wacho ni programs go niyudo ni pesa mang'eny ne wuok oko molo pesa mane sirikandwa keto. Koro yudo ni kane Trump owuok mowacho ni koro waonge ni pesago, ong'ada pesago dichiel. Nitie gik mang'eny manotimore e program. Nitie jok mane odhi dala, nitie jok mane oyudo buok, nitie gik mang'eny mane timore nikech kata sechego ne walokoga program moro miluongo ni integration mar services mondo wabed gi ni wan jok modak gi kute kata jok ma dwaro thieth ma kahera ni nyaka wadhie e settings ma integrating mano ok rach, lakini iyudo ni nitie kaka kone wadhiga kuonde mane wadhiega ne yotnwa molo sani kaka oriwa. Lakini kendo ka kuom wach pesa ibiro yudo ni sirikal oketo jothieth kamoro achiel. Mano achiel kuom gik mane sirikal aparo okawo ni mondo koro jok matin magin gogo mondo bed ni wanyalo yudo thieth, wanyalo yudo services. Lakini be ibiro yudo nitie jok mane kata luoga ji kadhi e dala e mieregi, jok mane timo limbe mek dala
kata gocho ne jok moleo ne yath kata ken ma kahera kata TB, iyudo ni sani gigo onge. Koro iyudo ni mago gik ma kong'i matut, mago gik manyalo kelo shida mang'eny. Alafu ibro yudo ni kuonde counties miyudo ni donors go, nitie kuonde moko kaka Kisumu, ibro yudo ni ng'eny programs ne gin donor funding. To ne wan gi nyaka migao mane timo ga gigo, to yudo ni migao go e jok mane romo ga gi ji e community. Nitie gik moko kaka gik madhi kata gi ratiro, sani ing'e ni kaluwore kaka pesa tin, gik mang'eny nyalo kethre. To kanye kuma wantie sani be watemo mondo kanyalore mondo wakwayo mana sirikal mondo ne kaka ginyalo neno gigo mondo giket kata gidin kuondego. Mage gik mwatemo mondo wane gik mwanyalo timo. Alafu mokwongo gimoro ma wach pesa mabiro ni, pesa magidwa ni mondo bi, ing'e ni pesa go be ibro yudo ni ing'e ni kata kikelo pesa seche moko nyaka ji oluwe e yo moro makare ma ji ong'e ni pesa go dhi tiyo kanye kata dhi timang'o. Mago nyaka wang'e, ok ni koro ikelo nwa kela pesa nikech ng'ato ok onyiswa kaka pesa go dhi tiyo, waonge kata mesa. Mago gik ma sani waneno. Erokamano. Okioma ilero kanyo makare ahinya ka intiere kaunti ma Kisumu, to nitiere gino achiel makoro ichwalo ng'ur mari. Iwacho ni nyaka sani koro oket jothieth kamoro achiel, keto jothieth kata jogo madwaro thieth kamoro achiel. Ere kaka okelo peka ahinya to ne jogo manitiere kod tuoche mopogore opogore, ahinya to gi sani makoro wang'eyo ni omenda mayande ichiwo sani koro duono kaluwore kod sir mane wuok oko mabende koro nodok piny. Okioma. Koro ineno mokwongo kwa chako gi kahera ing'e ni kikawo jok man gi kahera tidhi keto gi kamoro achiel gi jok ma onge kahera. Ing'e ni kipogo gi kanyo kamoro achiel, ing'e ni kahera en tuo ma landre gi yamo. Koro yudo ni mago gik ma risks mantie. Tibro yudo ni kendo kaluwore gi kute, wan gi gimiluongo ni gina akweda. Koro seche moko kata kuonde adhiga omo yath, iyudo ni ng'ato ting'a kad mare ma yelo cha modhi ge clinic. Ini ting'o yelo seche mikwanyogi, to ng'ato iting'o kad sariyo, to ing'e ni ng'ano pok ochiore kata pok owuok ni odag gi kute. Ing'e ni ji penja ni koro ng'ani ang'o momiyo en gi kad ma yelo to wan waonge go. Mara dek be ibro yudo ni kamoro iyudo ni kata sani koket kamoro niluongo ni nitie gimiluongo ni chronic disease centers makidhi kuno seche moko inyisi ni ng'ani obiro mondo onego bed ni ithiedhe piyo. Koro iyudo ni ng'ato ng'adi e line tikia ni ing'adi nang'o, iyudo kata ni ji abich gi gik machal kamago. Makoro iyudo ni kata ka en chronic tuoche onego bed ni kidhi kuondego onego bed ni ing'iyogi e yo moro machalre. Molo kawo ng'ato kata ji abich to donjo kanyo sa achiel to iwuok sa abich, ji be kuondego sani koro ji opong'. Alafu iyudo ni waonge jothieth be mwan go be tin. Mano be nikech jok manyocha pesa go siro gi migao mago be nosedhi. Koro en sani wanyalo wacho ni en gimoro ma kech kendo en ma gima nyaka watem kabisa mondo wang'i kata sirikal oyud omenda ma keto kanyo. Mano en gima nyaka timore. To bende iwacho kanyo Okioma ni kinde ma okalo chien, kinde mane nitiere omenda mathoth mano ma koro ne wuok e pinje maoko, mano mane ikelo kod jogo ma chunygi ler kata donors, to nitiere kata jogo ma seche moko ne gocho ne jogo mowinjo bed ni chopo e ute thieth mar mondo mi gikaw yath. To paro na ni owinjo bed ni kata intiere kod ndalo ariyo mar mondo mi bi kaw yath, to koro bed ikri makare. To nyalo yudo ni kata ng'ato seche moko onge kata fare monyalo chopo godo e od thieth, to kong'ise chon to nyalo manyo fare e yo makare. Onge mag jogo makoro kata sani wanyalo wacho ni timo follow up ne jotuo manitiere kod tuoche mopogore opogore, bed mano mar kute mag ayaki, mano mar tuo mar kahera, kaachiel kod mano kata mwang'eyo ni mage moko kuom tuoche ma winjo bed ni ng'ato kawo yath mapiyo piyo kata kinde ka kinde. Onge mag jogo ere kaka osekelo ajema ahinya hata jogo ma odak kod obed kute mag ayaki kata jogo manitiere kod tuo mar kahera. Okioma. Ing'eni seche moko kin gi jok ma limi kata dala, kata jok ma wuoyo kodi, kata jok miromogo,
nikech iyudo ka jok man ga kwede ng'eni seche moko nyaka giyud ng'at ma ginyalo wuoyo kode ma ginyalo nyise wechene. Ng'eni sani ka kidhi kuonde ma ithiedho iyudo ni ng'at ma nyocha thiedho e gine e CCC kata e TB clinic gitin. Koro iyudo ni ng'at mobiro manyien moket kanyo en ng'at mok ing'iyogo, ma koro seche moko jogo ne gin daraja wa ma debe ni kata ni ka jogo nitie mage jok manyalo loso ka idwa los mondo wayude e yo moro maber. Nikech seche moko ng'ato nyalo biro to koko neno ng'at mong'eyo to dok mana dala. To ing'e ni mano seche moko nyalo miyo ng'ato yudo koro tuo dhi medre, onyalo yudo kata advanced HIV disease moting'o nyaka TB gi tuoche moko mang'eny. Ma koro ing'e ni jogo gin jok ma muhimu kaluwore gi kaka nitime. Mage gik ma nyaka ji bed piny mang'i ni mondo okete mondo obet maber. Alafu ing'e ni jogo be kata ka nogolgi, ing'e ni jogo ne gin jok mane seche moko chiwore, ok ni stipend matin cha mane gitimo, mane giyudo. Lakini koro ing'e ni gik machal kamago ing'e ni nyaka kata kobed piny kata ka pesa mora mora mabiro nyaka wane ni jogi ere kaka jogi nyalo ketgi mondo bed kanyo kata mondo gibed ka giyudo pesa. Kata ka en ng'at achiel ji ariyo, lakini mago jok monego bed ni indiko kanyo jok mong'e kaka wuoche diye. Ka jogo onge ing'e ni koro bedo matek, nikech wacha kweda ng'eny ka yo kar ka TB ka kata ayaki. To nyaka sani nyaka ne wanyalo wacho ni ng'ikruok ma kamano bede. Jogo ma kaka in jalup jakom mano mar National Network of TB Champions usebedo kudhach e yo machalo nade kalure ni ma en wanyalo wacho ni en riwruok ma koro kelo kanyakla jogo ma nitiere kod tuo mar kahera kaachiel kod jogo ma odak kod kute mag ayaki. Usebedo ka udhach e yo machalo nade mar mondo mi une ni ngima maru uketo yo kala mambele mar mondo mi umed ritoru, kata wabedo ni wang'eyo ni kinde makoro omenda makamagi ne ondosi kata koro ne onge to weche ne liekore ni koro kata yedhe ma ibo bed ka itiyo godo kata mbo bedo kutiyo godo ne koro dhi dok piny mane keto piny Kenya kamarach ahinya. Okioma koro kendo gima dwa wacho mokwongo mondo une kaka gini pek. Iyudo ni jogo mowachogo mane tudowa mokwongo ndalo mane wan ga kwan gi strikes kaka sani wan gi strikes me clinical officers, nurses and madhi kamano. Iyudo ni jogo nitie kaka ne gimiyo kata inyalo terne kata ng'ato yath e dalane, inyalo mondo muony yath nikech yedhe gi kaka meke ART ma ji muonyo en yath mimuonyo nyaka ngimani te. Mar TB be ok inyal chikre. Koro ing'e ni wan gi moneno en mana ni watego jowa, alafu wang'iyo kata ka ng'ato nitie kata kowacho ni en gi shida moro kamoro, wanyalo tudore nikech wan gi network, wan gi groups, wan gi WhatsApp groups, kata ka shida moro wuok wanyalo tudore piyo piyo to waneno ni ere gima nyalo timo. Lakini ng'e ni mago be nitie gik moko nyalo timo nikech moko nyaka timore hospital. Alafu en mana nyaka wawuo, nyaka wagol duondwa, nyaka duondwa be obed kata wach pesa no nyaka duondwa obed nikech kobedo kanyo eka wabiro ng'eyo ni kata ka gibiro nitie yore mwanyalo bedo kanyo kata iloso gima koro ji oyiego. Ing'e ni ka ji ok oyie gi gimoro ing'e ni gigo be nyalo kethre kata inyalo yud ni ketho pesa kata ng'ato chama pesa to ji ok yud thieth to gik moko kethre. Nyakora Mugejon pod antiere kae kod Eric Okioma mano jalup jakom mano ma National Network of TB otudore kodwa achiel kachiel ka intiere studio marwa e county ma Kisumu. To Eric kapod wadhi mbele kod twak marwa, sirikal ma pacho kae winjo ben ni timo ang'o hie ahinya to mar neno ni sekta mar thieth odhi mbele e yo makare, kata obedo ni wanyalo wacho ni omenda makoro ne wayudo kowuok e pinje maoko ahinya to pinyno mar Amerika sani koro noduono matinde ni wanyalo wacho ni wan kaka jo Kenya owinjo ben ni waikore e yo machalo nade. Sirikal owinjo ben ni ikore e yo machalo nade kata keto piny okenge machalo nade maneno ni jogo ma odak kod kute mag ayaki oko koso yath, maneno ni jogo manitiere kod tuo mar kahera bende oko koso yath margi. To kopogore kod mano bende par ni piny Kenya en achiel kuom pinje mosebedo ka temo ahinya mar mondo mi oduok piny landruok mag kute mag ayaki mano kokale yedhe mago mag PrEP kaachiel kod PEP
ma ji ne muonyo mar mondo mi kik gigam kute mag ayaki. Yedhe ma kamago bende iwacho ni ne odok piny kaluwore ni sani koro onge omenda mwayudo kowuok e pinje maoko. Winjo bende waikore e yo machalo nade, kata migawo mar thieth ikore e yo machalo nade sani ma koro sir mar omenda oduono? Okioma. Aparo ni wacho omenda gi nyaka gima nyaka sirikal otim, nyaka gimed pesa, nyaka gidwar pesa gigol kamoro, nikech ng'eni pesa Kenya pesa ng'eny. Gima timore gi Kenya ka en mana ni wan gi mibadhi mang'eny mar pesa. Pesa nyalo yudre Kenya kata pesa mawuok oko go be kiluwo kata kane Trump onyono piny matek. Achiel kuom gik momiyo Trump olokre kamano en mana ni seche moko pesa ok chopnwa, wan jok monego bed ni yudo kony ok chop. Koro yudo ni seche moko pesa go itiyo kuonde moko, seche moko ji dhigo e seminar, jok moko dhi e workshops mang'eny makoro sani, nikech kata sani kaka wan gi technology sani ji nyalo dhi e virtual, ji nyalo train e virtual, to pesa go inyalo kan to ikete kamoro, to waketo gik e yo makare nyalo bedo maber. Alafu ing'eni msigo mar Kenya ok en mar Trump kata jopinje maoko. Sirikal onego bed ni keto pesa kanyo mar nyiewo yedhe, mar nyiewo gik ma itiyogo e lab, mar puonjo dakteche. Kaka sani ng'eni wan gi integration ni, jok manyocha ni e CCC kata TB clinics ok ng'eny ahinya. Koro yudo ni kidhi kar koni makoro wadonje integration, iyudo ni jok matiyo kanyo pok otieg gi maber, maseche moko ing'eni tuoche moko gin tuoche ma iyudo ni weche ratiro ma dhano ing'eni gin gik ma sensitive, gik madhi kaka HIV madhi kamano. Koro ing'eni jogo nyaka tieg gi ekwa nyalo wuok e kuonde ma wantie sani. Kata kimedo, kata king'iyo gimiluongo na Abuja Declaration, nowacho ni nyaka health budget nyaka bed 15%. Tiyudo ni sani kata king'iyo Kenya ka inyalo yudo ni inyalo yudo ni budget en 8% ema dhie health. Makoro mano nyiso ni nitie kasoro kanyo, lakini nyaka gimak tielo magiwach ni igani waketo kata ken billion 10 kata billion 50. Iga mabiro imede to bedo kata billion 70. Kamano kadhi malo, ok ni koro chunga kanya, alafu pesa go ing'eni nyaka wanon. Be jopiny be nyaka non ni pesa go tiyo nade. Mago gik ma nyaka waket mwang'iyo. E gimomiyo wawacho ni nyaka duondo bed e mesa mondo wang'e ni pesa go tiyo kanya. Nikech kata sani ok inyal dhi tindika gik moko tindiko tibiro tinyisowa ni koro wayie ni koro anasekelo pesa. To pesa no ikia ni iwacho ang'o, to wan duond waonge gik mago be gik ma nyaka wang'im waket piny koro eka gik moko nyalo losre maber. Okioma, to e kinde mane wachako twak marwa bende iwacho kanyo ni nitiere kaka moko kuom chenro mane ochunga ahinya nyato toka omenda mane koro wayudo kowuok kuom jochiw konya kata donors noduono e pacho kae. Gin moko kuom chenro kaka mage mane ochunga ahinya nyato kata e kaunti ma Kisumu ko, nikech kuom ranyisi ang'eni nitiere od thieth mano maduong' mar Malo Momba mayudore e kaunti ma Kisumu mane nitiere chenro mopogore mane isiro kod jogo ma wanyalo wacho kod dongere ni donors. Gin moko kuom chenro mage ma wanyalo wacho ni e sekta mar thieth ka mosebedo kod ng'ikruok nyaka ne omenda mano mar donors duona kochakore higa mokalo. Okioma. Goro iyudo ni seche moko kaluwore gi ng'eni seche moko kata kidhi hospital nitie gik moko mitimoga, kata itimo viral load, itimo gimiluongo ni CD4, kin gi gimiluongo ni AHD, nyalo timni CRAG test, nyalo timni gik madhi gi TB lam. Koro ibro yudo ni seche moko inyalo dhi hospital kata dipar tiyudo ni kata ni gino ok timre nikech joge mane chiwo pesa mar gigo. Ing'eni ng'ato kowuok e ode kodhi hospital kata dipar, iyudo ni onyalo weya thieth. Alafu gigi matimore ni iyudo ni kata jok mane tiyo kanyo be kwadhi gi iluongo ni human resource for health gi dongera, iyudo ni jogo be odhi dala. Alafu jogo gin jok mong'iyo gi ji, ok ni koro pesa en mana ni pesa onge michulo gi, nikech jok madwaro thieth ng'eny. Nikech Kisumu ka wan gi ji chiegni 120
roughly around 120 people living with HIV Kisumu ka. Koro inyalo neno pek no gi ka jogo koro ogol to en county manoting'o nikech mani lao Global Fund county ni nichiwe ga America to jo America go ema kendo yudo ni oweya ong'ada mfereji dichiel ma wachno obeda kamano. Although wanyalo wacho ni kata sirikandwa sana kaka jotendwa ma county nokawo okang' ndalo moko ma gikawo jok manobed ni tiyo kuondego chon ok sani ma okawo gi mondik gi tich ne gindiko healthcare workers. Ing'eni mano e gimobiro mokonyowa matin nikech jogo noseng'eyo gi system mar America no matin makoro mano nokonyo kabisa. Kata ng'at manoneno gino aparo ni en mana ni wach pek no emomiyo wanyalo be kwawuok wanyalo nena gigo to walosa weche lakini pek to pod nitie. Iwacho kanyo ni pek poni nitiere kata kamano bobedo ka wamedo nono ni to pek makamano inyalo tieke e yo machalo nadi. Yena mar mondo mi arwak wendo na machielo mano Dr. Dennis Miskela jalup jagoro mar KMPDU tudore kod wachiel kachiel kokalo yor lony manyasani mano mar Zoom ka entiere e kaunti ma Meru. Oyawre Dr. Miskela ichiw nade okinyi makawuono kendo machieg network. Watwako tudore kod omenda mano mar siro sekta mano mar thieth e pacho kae mosebedo ka duono ahinya kochakore higa mokalo ma wang'eyo ni nitiere moko kuom donor funds ma koro ne ochungi kod sirikal mano mar jatend piny America Donald Trump. Kar kamano kochako twak marwa yanga Dr. Miskela okinyi makawuono wanyalo wacho ni gin sectors kaka mage mag thieth mano bedo kod ng'ikruok maduong' ahinya tok ka koro nwasebedo kod wanyalo wacho ni nwasebedo kod onge mar omenda mawuok kuom jochiw kony mawuok e pinje maoko. Dr. Miskela machiegni. Dr. Miskela okawinji e yo makare kaka microphone ni off kosikete on kanyo okwawinji e yo makare kinyalo mana lose matina mar mondo mi wadhi mbele kod twak maro nyakoro moge jong waloso wechego mago mag tudruok kod Dr. Dennis Miskela jalup jagoro mano mar KMPDU ka bende obobedo ka ong'isowa ni to gin sectors mage ma ahinya osebedo kod ng'ikruok sekta mar thieth nyaka koro ne wabed kod duono mar omenda kowuok kuom jogo makoro chiwo sera mar omenda kowuok e pinje maoko. Kata kamano kapodi waloso wechego mago mag tudruok e yo makare kod Dr. Dennis Miskela yena mar mondo mi wadhi mbele kod Eric Okioma ka entiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Okioma, wang'eyo ni sekta mar thieth nyaka sani thothne iwacho ni entiere lweta sirikal mano mar loch gwenge kata counties magwa winjo bed ni timo ang'o ahinya to mar neno ni gimedo konyo kata gimedo chiwo sera ne jogo manitiere kod tuoche obed mano tuo mar kahera jogo modak kod kute mag ayaki maneno ni onge ng'ata e kaunti moro amora ma okoso yath kaluwore kod onge mar omenda kowuok e jogo mago machiwo konya mawuok e pinje maoko. Okioma. Aparo gimokwongo kabisa wadwaro ni kata ingeni omenda mang'eny nitie gima wuok e national government alafu nitie gik ma county choko manyaka bed ni itiyogo e county. Koro iyudo ni kaluwore gi omenda en kamoro amora kata ka en national kata county pesa mar thieth nyaka medi. Alafu nitie gimoro ma sirikal ogolo wachni iluongo ni wawach ni shani onego bed ni giwuok matek mondo gipuonj ji mondo ng'e berne mar sha nikech ji mang'eny kia berne mar sha nikech wan kaka seche moko nikech wan ne wang'iyo ni kwadhi hospital wadhi adhiya pesa okelnwa yath okelnwa koro wadhi adhiya timiyo amiwa yath to wawuok to wadhi e utewa ka itimonwa test mok wachul pesa ma koro seche moko nyalo bedo mayot lakini ing'eni sani ing'eni koket gik madhi gi sha no to puonj ji maber ma ji ong'eni kaka sha go tiyo kaka pesa go kata ka dong' e facility kuma wantie kata jok ma wacho ni noweyo okogo mago kuom pesa ma ka ji ogine maber
nyalo gine ka jong'iye maber nyalo konyo oganda kata kuma gintie. Koro mano e gima nyaka counties nyaka tim mano. Kata kwaluwore gi national be gin be onego bed ni gichiyo kata ka yud pesa midwaro ni iyudo ni kata jo county pesa midwaro ka wuok oko no kata ma America dwa kelo no ibro yudo ni pesa no nyalo dong Nairobi tichame achama kuno to rumo. Ingeni omenda go kata ka biro nego bed ni kaka pesa go nyalo bira kata jo county yudo, alafu koro kaluwore kada kadhie gweng wan be kaka jok mane actors kaka community health actors mantie community wan be nyaka watem wayud pesa go nikech ibro yudo ni kuonde mane ne wapuonjo ji ne wan gi support groups ne wan gi kuonde ma ji rome to wamiore information kaka mek shago to sani yudo ni gigo onge. Ng'eni chon kata kidhie health facility kata kidhie CCC kuma jok modak gi kute kata jo TB kidhi kuno inyalo puonjo gi nikech ng'eni mago tuoche ma kata kidhie outpatient clinic sani moriwo ji ng'eni mondo ichak puonjo ji ni mondo ng'ato ochiwore mondo owuok nodag gi kute ng'eni tek ng'ato ka ng'ato oling gi mare kanyo. Koro ng'eni yudo ni ng'ano seche moko kaluwore gi yudo wach kaka onyalo timo kata kuonde monyalo penjo, yani mano ing'iyo gine mar kaka for example gimiluongo ni article 35 mar Kenyan access to information. Ng'eni mano ne miyo ji yot mar ng'eyo ang'o matimore kata puonjruok kata ka en for 30 minutes 1 hour to ng'eni gino koronge ka gino koronge koro onego bed ni neno niere kaka inyalo tigi kata community based nikech kiwacho ni sani idwa tim gik miluongo ni G2G to gigo ogol oko mano koro hinyruok ni kanyo nikech tiji kituo ibro beda kidhi hospital tiwuok kendo idok man hospital to kuonde manyocha usore tu wuoyo kata gipuonjo uonge. Koro e gweng kae groups machal kamago kata CBOs kamane grassroots go mago gik ma onego be ni ineno kaka jogo be nyalo yudo yore kaka ginyalo be yudo teko mar puonjo jok ni koro waketa ni pesa no beda ka sirikal to kuonde moko gi ok dhie nikech ibro yudo ni thieth ma Kenya kata kidhie reserve kata king'iyo maber ji ohero loso gik moko e bath ndara takini kidhie oko kata kidonje miere kata deep rural iyudo ni jogo nitie gik ma weche magionge go. Koro nitie gik ma nyaka wabed piny mwang'i mondo jowo obed ni yudo puonj kata yudo weche manyalo konyogi manyalo winjo kata wach maginyalo ng'e kaka shago kata gimoro amora kaka nyalo tiyo ae to ginyalo bedo ni gin be gisiro sirikal gi kuonde magintie. Mage gik ma nyaka sirikal ng'i nyaka yie kendo nyaka bedgo, ok ni koro wandiko ne gi chek to gibeda gi pesa go alafu ni koro ni gini magiwuoyo nikech kuonde moko kata mwadhi go hospital kata sani kwa nyalo wacho ni wasebedo gi sandruok seche moko mwadhi hospital nyaka kata nyoro ok ni kata wawach ni chon kata nyoro nikech wan pile ka pile nyaka wayud wach ni ng'ato okos ne ng'ato hospital to kiluo ibro yudo ni wach hospital otimore mana kuma oyudo thieth to mano ng'at monego bed ni sirikal ng'iyo. Koro jok machal kamago be nitie to nyaka wang'igi nyaka wang'e ni kata ka pesa biro ere kaka ng'at machal kamano inyalo kete ni rito ni pesa. Koro ng'ini mago gik ma nyaka wang'i. To okioma imulo wach moro maber na ahinya mano kotudore kod okumba mar thieth mano mar SHA. Parne dwe mar 10 mano higa mokalo mar 2025 riwruok ma oriwo jogo ma odak kod kute mag ayaki e pacho kae dwe mar 10 higa mokalo ne gibago ng'anyo mar tipo mano buore Nairobi kae ka koro ne giyuaka ni okumba mar thieth mano mar SHA koro ne ok tinegi yo makare kalo ne okumba mar thieth mano mar SHA ne ok migi thuolo mano mar mondo migi ne kaka inyalo pim gino miluongo kanyo ni viral load ka achiel kod CD4
monitoring mowinjo bed ni timo ne jogo ma odak kod kute mag ayaki e pacho kae. Yes, iwacho kanyo makare ahinya, nowinjo bed ni jopiny bedo kod ng'eyo ewi okumba mar thieth mano mar SHA. Kata kamano, okumba mar thieth mano mar SHA gi sani bende oseloso mar mondo mi jogo modak kod kute mag ayaki obed kod nyalo mar mondo mi opim gi viral load kaachiel kod CD4. Kalure ni moko kuom giwacho ni ute thieth moko dwaro ni gichul omenda manitiere kind 500 kata 3,000 eka koro opim viral load margi. Omenda ma giwacho ni moko kuom giyudo pek e chulo e yo makare. Okioma. Aparo ni kaluwore gi weche SHA gi, gimonego bed ni ji ong'e ni kichulo SHA, kapok kichulo, for example, anyalo we awach ni hospital kaka Victoria Hospital ma Kisumu. Kapok kionge SHA, kidhi kuno, kitimo test nyaka ichul. Ichulo nyaka, for example, ichulo 500 kitimo ni. Lakini kin gi SHA, SHA no chulo ni. Lakini be kwawuok kanyo, ibro yudo ni wan kaka jok modak gi kute, kata jok man gi wach kahera, tests mitimo. Nitie test moko minyalo timni, to chon ne nitie test mani inyalo timni, alafu nitie mani ichulo. Lakini yudo ni kuom tests go, ibro yudo ni, for example, kawachi ni package of care. Sani ok anyal make gi wiya, lakini kiluore ka package of care. Wadwaro ni kata kashano, iyudo ni allocation ne pesa moro moket mar timo gigo ing'e ni tin, ok bed no oromo. Kata inyudo ni to seche moko dwarore ni mondo itim gik moko mang'eny. Kaka for example, kaka an ng'at man tie gi 60, achiko kochopo June abro bedo 63. To iyudo ni an kaluwore gi thieth be kaka denda gi NCDs, iyudo ni seche moko gik mabro dwaro ng'eny. Makoro ing'e ni seche kata shano kata kikete, mago gik manyaka gibed piny magine no ketgi e laini makare, makata test madware mondo kik wabed gi pek. Koro mago gik madhi mbele, mago gik ma pod wanono, mago gik ma pod wane mesa, to ber ka ging'i maber, nikech ing'e ni Kenya en achiel kuom pinje moting'o jok modak gi kute mang'eny e piny mangima. Koro ing'e ni kotim kamago, nikech test moko gin test mar geng'o, yani iluongo ni prevention. Makoro kaka CD4 onego bed ni timo na, kaka an onego bed ni timo na CD4. Ok ni koro kase bedo matuo, for example, ni kase bedo matuo, ni koro ikitimo na CD4 award. CD4 onego bed ni dichiel, kata kitimo na viral load, CD4 onego bed ni timo na kata once a year, mondo ng'e ni CD4 na chal nade. Ken below 200, mano nyiso na tuo ni an gi gimiluongo ni tinde ok en AIDS, tinde iluongo ni advanced HIV disease. Lakini yudo ni gino ok tim, to onge gik mitimogo, to king'iyo maber, mano is one of the gik miluongo ni stop AIDS standard of care, nikech tuoche kaka kahera, gimoko ma paro ni nyingi gi tek luongo gi kae, for example, ni cryptococcal meningitis. Mago te, kiseyudo ging'e ni thieth be koro chako bedo ni mapek, bede expensive, gigi wachal kama. Koro ng'e ni test moko gin itimo ni periodic, itimo ni routine, makoro micheka cheka, nikech kibedo matuo, to chak thiedhi bedo nengo matek. Mage gik ma jasirikal kata jok ma gine Ministry of Health onego bed ni ng'iyo to keto piny, nikech nitie gimiwacho ga ni prevention is better than cure. Haya, we asoma nemo kukum ote manyakwa Ramogi Ajwang' chwalono wako kale Facebook kata kama ntiere achiel kachiel. James Asembo ng'iso kae ni USAID gi PEPFAR ne tiyo maber. Omiyo Ministry of Health oket okenge mabeyo mag tieko mibadhi mondo Amerika odhi mbele. Ote machielo mano mar Georgia Kasure wacho no yo makare, wacho no sedonjo ka entiere Reading Land Academy Bondo. Ng'isa ni mosne welo duto kod jowinjo duto kamora mora magintiere. Ote machielo Harriet Smart Move wacho no yo makare, kendo wacho ni twaka bere gwenge mag Rinya Awendo. Ote machielo mano Jamta wuoda wasi wacho no yo makare, kendo entiere kae kod penjo. Ng'isa kae ni apenj ne mano okioma kata wendo mantiere godo gi sani ni to be nyaka ne USAID ka chiela
kod kony mamoko kata sir mamoko mane wuok e pinje maoko nyaka ne chunggi higa mokadho. Bende nitiere okang' moro amora ma sirikal oseneno kata osetemo timo mar mondo miyo jotuo ma nitiere kod tuo mar ayaki kachiel kod kata tuo mar kahera omedo yudo yath e yo makare kendo giyudo pim kinde ka kinde kaka dwarore. Kose chenro gi ochunga chutho. Kinyalo mana duoko penjo makamano Kioma kapok wadhi e yweyo moro madundo. Aparo ni gima nitie sani wanyalo wacho ni jo USAID ne miwa pesa to nitie yedhe moko mane pod nie ka KEMSA. Alafu mar ariyo nitie jok miluongo ni Global Fund. Global Fund be nosegolo pesa moro matin. Momed aparo ni sani wan gi yedhe kaka meka yaki gi wan gi yedhe nyaka kaluore nyalo bedo ni nyaka June. To koro mago gik mwakia ni ang'o madhi timore. Lakini to bende ibro yudo ni ng'ani Trump nong'ado gana pesa king'iyo maber gik miluongo ni CCCs. Wasebedo gi CCCs for the last over 20 years. Mano iluongo ni comprehensive care facilities. Gi maybe standalone TB facilities. Iyudo ni ka ng'ano no kelo wabuok. Aparo ni sani ji pod obuok lakini aparo ni wan kaka jo Kenya kata gi sirikandwa. Aparo ni nitie kamoro magise temo to pod kwachopo kuma nitie. Lakini aparo ni yath kidhi hospital. Yath sani to pod gima duong' sani kabisa ni yudo yath. Lakini pod wanyalo wacho ni pod wan gi pek moro kaluwore gi kidhi hospital pimo kata kidwa ng'eni kata chal ni kidwa ng'eyo kata kidwa dhi weche TB kata nitie gik moko ma kidhi kuno ibro yudo ni achiel ariyo kata onge. Gimomiyo watemo wacho ni jo Kenya mondo ng'ada SHA mondo wane gima watimo nikech kok watimo mano nyaka wadwar kaka wanyalo yudo omenda magine wan go ka nikech ibro yudo ni ji mang'eny ondiko SHA to pok gichulo nikech mano e pesa maparo ni nyalo siro kata pesa manyocha ikawo go samples mitero go kaka kahera mitero go e gine lab hubs kuma ipimo. Pesa mane timo en pesa matin michulo mar SHA migine kucho koro michulo kucho. Koro ng'eni mage gik manyalo wacho ni gisani jo Kenya mondo wane kaka wanyalo konyore wakendwa nikech kwa keto ni oko pile ka pile to ng'eni pesa ma oko kaka mek USAID go ibro yudo ni chegni 40% of that money was nedhi kichulo mana ji msara gi geche moko madongo. In fact more than 40%. Koro yudo ni mago seche moko be nyaka wang'ini kwa yudo pesa mawuok oko wanyalo paro ni ber lakini ok ber ahinya. Nyaka wabed gi yorewa kaka wanyalo timo. Mane gima nyalo nyiso owadwa no. Erokamano. Erokamano ahinya Eric Okioma kata kama ning'isa ni wakaw yweyo madundo gisani nyakor muge jwang' wakaw yweyo madundo med tolonwa ote paro penjo moro amora kokale nambwa mar ote machuok 3 kachiel kod Facebook gi YouTube kama wantiere achiel kachiel. Bang' yweyo makama benda bobedo ka duogo e twak kod Dr. Dennis Miskela. Kik idhi mabor. Machigni nyakoromonga jwange chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tichario. Reggae owake yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tichadek nyakoromonga jwange akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Tichangwen is kama nene yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Kuna magojong Friday ni sukuzo wake. Sapara kidaka paga beat na kasapaga rio kod Ann PDG Papa Vic yani ukipenda mzee kijana. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige, wewe moseo. Kenya nzima tunasema
Jambo Kenya. Wax Tiki Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Ringreni wuoyo. Tobeichi koiti. Ena onda. Rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi. Kawakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwara Mugejwanga twak maro e chenro mar Pinyo Kinyi makawuono kotudore kod omenda mano mar siro weche mag thieth e pacho kae ma oduono kalore kod kaka ne ong'ada moko kuom omenda mane Kenya yudo e siro sekta mar thieth kowuok e pinje maoko kata mano miluongo kanyo kod dhongere ni donor funds mane ong'adi higa mokadho e kinde mane Donald Trump odonjo e telo. Kata kamano wang'eni nitiere winjruok machielo manyien ma piny Kenya kaachiel kod Amerika ne oketo e sekta mar thieth maneno ni e sekta mar thieth omedo bedo kod jiwruok moro matin. Kata kamano gin pek mage ma piny Kenya oseneno ahinya to toka omenda makamago noduono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani asebedo kae kod wendo Eric Okioma, jalup jakom National Network of TB Champions, kaachiel kod Dr. Dennis Miskela, jalup jagoro mano mar KMPDU. Waseloso wechego mag tudruok e yo makare kod Dr. Dennis Miskela kendo yiena mar mondo mi arwake e twak. Dr. Miskela mosahinya ne okwa winji e seche mane ichako loso. Kata kamano machiegni ahinya twak okinyi makawuono. Penjo mabende na penji kacha ni nyaka ne omenda mane Kenya yudo kowuok e pinje maoko mane siro sekta mar thieth e pacho kae nyaka omenda makamano ne duoni kata ne bed matin. Gin sectors kaka mage mag thieth ma osebedo kod ng'ikruok ma kata tuoche kaka mage mosebedo kod ng'ikruok kata moseyudo pek ahinya eno kaka inyalo ga landruok mag tuoche makamago e pacho kae. Dr. Miskela. Erokamano maduong' ahinya kuom longa studio kawuono. Koro Amerika e partner mwa Kenya ka maduong' kabisa e weche mag thieth kendo contribution mag sirikal mag Amerika gi jogo mag jopiny mag Amerika emosekonyowa kwa watayo weche mag thieth. Kichako gi weche mag thieth mag kute mag HIV, weche mag tuberculosis, weche mag maternal health kata ngima mag joma miyo ma nigi ich kod mana malaria through CDC and all that. To kata kiwe mano bedi Amerika bende ni koro nogolo nyaka contribution margi, golo nyaka membership margi e riwruok mar thieth piny mangima miluongo ni WHO kata World Health Organization. To king'iyo kata mana programs mang'eny madhi e piny kae, contributions mag Amerika is felt everywhere. Ka USAID program mane konyo weche mag ng'iyo jogo manigi tuoche mag kute mag HIV, neno kane USAID ni hagi employees kata osiptende mwatiye kata ka mwatiye koni nitiere tira clinic mamargi makata jok mondik kanyo gin magichulo mshahara, yedhe mani kanyo gin magikelo. Koro kane Donald Trump odonjo mo loko pache wechegi, ne nitiere fuk maduong' ahinya mane obedo, lakini sirikal ma Kenya ka nyaka dwokne kamano ni bang' kana fuoro kane obedo tungni nobedo mana matin to stability odonjo. Onge jatuo ma asewinjo ni okoso yudo yedhegi
mag HIV, onge jogo mosekoso yudo yedhegi mag TB because government mar Kenya no step up kabisa. Tire ka bedo neno kani PS mamaromo oluga ne jodhi Amerika gi ker gini motimo ide winjruok mar jo Kenya gi sirikal mar Kenya gi mar Amerika USA and Kenya deal. Kata kane bed ni nitie jogo mane odhi e court od bura mondo ochungu winjruok ni, lakini winjruok en winjruok maber nikech kanyo nitiere kaka ne gibo support directly to the government weche mag thieth mag HIV this agreement mane okuongo bedo ka Uganda odhi oluwo bang' mano. Koro jok piny kik luor, aparo ni ka weche mag court gi orumo ma that US and Kenya agreement odhi through, to osiepo mosemako gi jo Amerika go bobedo mamedo konyowa. Ilero kanyo makare ahinya Miss Kela. Shonyalo wacho ni gin programs kaka mage mane oyudo pek ahinya to e kinde makoro nitiere kaka ne ong'ada moko kuom kony mane Amerika chiwo ne piny Kenya ahinya to mane sekta mar thieth manyalo wacho ni ne omulo ngima japinya ahinya Miss Kela. Okay, kwa ng'eyo program mokwongo ne the TB program mano noyudo pek kod the HIV program. Mago are the most critical. Ka ng'iyo kata kaka ne king'iyo kata PEPFAR fund kata kaka ne gi support Kenya ka ne gikawo ting' maduong' ahinya, ma bende kaka sirikal ma Kenya be nyaka kawo ji penje ni kudhi okawo weche mapek kaka weche mag HIV and TB to weyo ne a foreign government. Sasa magi loko pachgi. What is the plan? Koro nyaka sirikal be ng'i ni kik bedi ni achiedh nade maduong' odhi obedo yande moko kane Trump okwongo timo decision mane otimono ma yedhe no dhi orumo. Kendo yedhe gi bende ka ng'iyo kata kaka program ne ran ni USAID ne fund ne gidhi to gi fund supplier directly, nok gimiye kata ni gimiyo sirikal pesa mar sirikal manyo jo yath. En pesa mane chiro directly ma kane pesa no kane konyno kane ong'ado oko to kata ma suppliers no wuok. We kana go mbaka gi Secretary General PS mar Health Moluga kana penji ni ang'o mene giamua timo agreement mar direct government to government. To ng'isa ni ne giyudo lesson maduong' ahinya ni sasa ma konyno obiro to Amerika odhi engage gi kampuni mag loso yedhe kod ma supply yedhe go directly. To sirikal mar Kenya ok bed kata gi stock man kane konyno ochungni ne gionge kata gi stock magede giwacho ni kata gi stock mar dweche moko 2-3 ma gikano Kenya ka because the supply ne chulo ga directly en gi store en gi stock. Koro mane area manoyudo a lot of heavy beating, lakini sani hapa ne gise stabilize koro. To bende no amor kane koro ker bende gi sirikal oamua ni weche mag SHA koro nyalo kelo thieth, nyalo thieth kata mar HIV kata mar tuberculosis no under SHA. Ko mano bende konyo maduong' ahinya e jiwo weche mag thieth e sector no. Kanyo mana kapodi wantiere mana ka kumi wachana mana kumi mule kanyo Dr. Miss Kelly siwacho ni serikal osebedo ka kelo yot eneno kaka jotuo oyudo thieth makare kokalo buo kuma mar thieth mano mar SHA to bana pinyo mabende apenjo kioma ikide mano adhi mbele ko twak mare tarika dwe mar 10 higa mokalo jogo ma odak kod kute magayaki ne obago ng'anyo bore Nairobi kae ka koro ne giwacho ni okuma mar thieth mano mar SHA ok konygi kata ok chulnegi e kinde makoro dio pim mar mondo mi odhi opim gi viral load kaachiel kod CD4 ma iwacho ni mago gin moko kuom gigo mowinjo bed ni ipimo jogo ma odak kod kute mag ayaki kinde ka kinde mar mondo mi ging'e chal margi mondo tuo kik nyorgi ahinya. Ne giywak ni SHA ok chung'negi e mano to moko kuom gi chulo 500 kata 3,000 mar mondo mi opim viral load margi to giwacho ni moko kuom gi lwetgi ok mor matinde no ginyal yudo pesa makamano. Bende SHA oseloso okenge makare maneno ni pim makamagi obedo included ne jogo modak kod kute mag ayaki mondo ji kik hinyre ahinya kata obedo ni kinde mokalo chien kinde mane nitiere donor funds to ne giyudo pim makamago e yo mayot kendo nono. Dr. Miss timo gi nigi program mane ber kabisa nikech ni biro tika ipimo CD4 count ning'eyo ni dendi kika mag dendi chal nade, nitimo viral load ng'eyo ni to kute gi gine level kiwango mane to ka yath bimi to ka yath imonyo yath lakini kute gi ok dog piny bende inyalo lokni yath. To the most important thing mane gitimo ne jogo mamiyo nikech di cancer momiyo ni cancer mar cervix kata cancer mar dhood nyodo
then cancer mayudo ni jogo mang'eny kuome kabisa mayude kabisa gin jogo manigi HIV virus. To ne gitimo nyaka ni pap smear mane ging'iyo godo nyaka ka bed ng'ato nigi cancer ni. To kane jogo manigi tuo odak gi tuo mar HIV gi nodhi otimo ng'anyo, to ne SHA wacho ni koro onyalo yudo weche mag thieth, lakini king'iyo weche mag CD4 count kata mana pap smear ni ne pok gikete, makata nowacho ni debe ni ginyalo timo maber mondo gimi jotuo gi chance mar ng'iyo cancer ni, mi jotuo gi chance mar timo viral load gi CD4 count, mi jogi chance mar kata mana jok maonge gi HIV ni screening mag prostate cancer bende. Kijodo ni SHA odwa bende ni odwa lean on kata odwa jiwo weche mag thieth ahinya. To jo Kisumu wacho ni prevention is better than cure. Yeah, it's better ni gimoro igeng'o kar mondo thieth ochako chon loyo dhi kajuoga. Mangiso ni ka nyalo keto screening programs kata ka wachako mana gi cancer mar cervix gi cancer mar prostate, then giwadhi screening gi CD4 counts gi viral load ka nyalo chako at a point, to bodhi maber ahinya kuom ng'iyo ni kik ji obedo matuo, nikech thiedhe bedo matek ahinya. Koro watemo jiwo sirikal kendo watemo jiwo joshago ni ang'e nitie benefits package and tariffs panel mantiere motel gi negi Professor Jaoko ma bende ng'at molony ahinya e weche mag HIV gi microbiology. Koro gitemo medo giromo gi different stakeholders nyocha giromo gi jogo mochung' e thieth mag weche mag kidneys. To I hope ni ka gichopo level mar romo gi dakteche to bo nyisogi ni giket opportunity ne those screening programs mano abo medo jiwogi. Sani Dr. Miskela wanyalo wacho ni sekta mar thieth osebedo ka dhach nade e pacho kae ahinya to nyaka koro omenda mawuok e pinje maoko mano mar donor funds nosendosi kata noseng'ad oko. Sekta mar thieth generally osebedo ka dhach nade, obede thieth mano mar tuo mar kahera, wechego mago mag jiwo joma mine kata maternal and child health care. Wang'eni mage moko kuom gigo ma donor funds osebedo ka siro e pacho kae, wechego mago mag gayo landruok mag kute mag ayaki kaachiel kod jogo modak kod kute mag ayaki. Sekta mar thieth osebedo ka dhach nade kaachiel kod wechego mago mag chanjo ma bende imiyo nyithindo, nikech wang'eyo ni mage moko kuom programs mane donor funds konyo godo Kenya makare ahinya, ma kinde ma koro nolandi ni omenda ma kamago gibibedo kibaji nobede chuny joma thoth ahinya e pacho kae. Dr. Miskela. Ng'ikruok nobedo mang'eny makata un jofwamb weche nuneno ka something ka vaccine. Ka vaccine oduogo dhi lal ma koro ng'ato miyo kokonyore to manyo kata ka mimiyo mana polio kata mana chanjo ne onge ma ji nothagre. No kata sirikal notimo matek ma gowi mone nitiere mane Global Fund ne ywago ma gowino nochul ma vaccine go stability dhi obedo. Mario ne ng'ikruok e yore mag tich. Nitiere jo Kenya mang'eny kabisa mane tiye programs, nitie jogo mane tiyo gi USA ondiko directly, nitie doctors kata mana gi clinicians mane ondike COVID program, UHC program, program mane okoso tich ma ojako kata contract ne yogi kata darasi manyien mine kane gitimo nyaka ng'anyo ma sirikal omanyo $8 billion mochiwo ma absorb jogi. Nitiere programs mane nitie kaka Linda Mama gini ma thoth ji kia ni Linda Mama ni support ni maduong' ahinya ni wuok e USAID gi support moa oko. Mane kane obedo gi ng'ikruok no kane koro jogo ma odhi konyore osiptal ka gibedo detained mondo gichul bills, jogo ma gin under age ma pok ochopo higni 18 ma onge gi SHA ne yudo pek kaka neno habari uneno kane ji wacho jogo bedo detained mondo ochul pesa mondi mano temo thiro kata mana wach mag mi joma miyo mondo okonyre osiptende. Kata mana tije nitiere osiepewa mang'eny ma nitie programs mopogore opogore, John Hopkins programs gini mano olalo tich ma bende sani koro gitemo pango ngimagi manyien. Koro ng'ikruok nobedo, lakini king'iyo kata fuok manobedo mang'eny, sirikal notemo pongo that fuok. Weche mag yedhe go ne oyudre ma kata mana budget nomedi ma sani budget ma wan gi shortage mar 55 billion kende. Kiji donors can go almost madhi mana at 80 billion mane gimiwa godo support budgetary support e Ministry of Health. Koro mago gik masani koro king'iyo the government not readjust kaka mana ne Mr. Okiomo wacho ni pesa to nitiere e sirikal kae
ema ni seche makoro iwayudo kony maoko to pesa nitie go nido ka pesa wasonge nitie to wari jonyo gomna land cruisers madongo dongo to gore gweng jidhi mane meetings gi hotels every week jam mantie ko chomo Naivasha ne gina make meeting so kaka kata before kana Trump pokoloko pache mpaka no wachi gi jo mbetre ma oko the EU ambassadors gi jo US ne ni pesa mar kony moa oko en pesa ma witiyo godo konyo jotuo ok en pesa mitiyo godo e timo gi oledhi gi hotels gi meetings mo kony so far so good mani ko ka America not only America kana America buwuok so ka pinje kaka pinje mag Uingereza gini mane support wa pinje mag Sweden Jordanida mag Denmark mago bende jo mane support wa ka koro Trump okelo loko pache makata owuok e United Nations owuok e odoko funding mar NATO kata mar riwruok mag lweny ka NATO piny gi WHO kocho ni pinje mag wasunge gi bende America kata ma European Union sani ko ka they are now investing more gikaw pesa mane gi chiw kony mane gichiwo oko gikaw pesa go giloso nyiewo go gig lweny gi America mane protect America ko doko kony no piny so they have now to invest in military so apart from that American hiccup wabono ka pek mo bede kada programs mag jo UK keto jo Danida timo mano bede dhi bedo gi fuok lakini sirikal ma Kenya king'iyo gi how they have budget process masani dhi mbele gise factor in that support then the 260 billion bede mabiro through the UK US deal apart ni mano bede biro konyo wale mo mana ni mibadhi bede kijiko pesa madonjo directly to government and government to government assistance to ng'e through ka ni sasa mi dhi kao pesa ikete lwet government Yung pesa no bedo misdirection itiyo kode weche moko mano kondik ne e winjruok mondo timgo but we hope ni mano timre ka pesa no chopo. Miskela wang'eyo ni sekta mar thieth e pacho kae wanyalo wacho ni gin moko kuom sectors mane ogola e lwet sirikal mamalo ka koro iketo gi e lwet sirikal mano mar 10 counties. To wang'eyo ni counties mago inyanya to mago ma Kaluo iwinjo kanyo ka Okioma bende so wacho ni kata county ma Kisumu nitiere kwan jo mathoth ahinya ma odak kod kute mag ayaki king'iyo county mano mag Homa Bay, Migori kaachiel kod Siaya. 10 counties winjo bende ni timo ang'o hie mar mondo mi ginene jogo ma odak kod kute mag ayaki e counties makamago bed ni jogo manitiere kod kute mag ayaki kata jogo manitiere kod tuo mar kaera okokoso yath kata bedo ni Okioma no wacho ni gintiere kod chich moro kata luoro moro ni ka chop dwe mar 6 to ponono yedhe ok nyal bedo e yo makare kata ok ginyal yudo yedhe kaka gisebedo ka gitimo. 10 counties winjo bed ni timo nade masani koro bugo ero koro nitiere maneno ni gin bende gi bugo gidino bugo makoro nodonga toka koro omenda manwa yudo mawuok e pinje maoko mane siro sectors mano mar kute mag ayaki kaachiel kod tuo mar kaera sani koro onge. Dr. Miskela. Nitiere achiedh nade kendo nitiere ji nigi wasiwasi ni counties kowene gi program mar HIV ni kata ka pesa no obiro ni koro US UK Kenya deal ma direct government no chopo be counties bo nyalo gi wasene no mikro kada wasene no ngani kada USA team all this kind of support and not your level 4 ma ananeno kata tent man nitiere CCC man nitiere mane konyo wechegi kendo yo county e weche mag HIV TB program gi local work gi kabisa ma gi kaka ngido ka USA timo gino they have not invested in anything on it onge jotich mag ndiko kanyo onge program ne giwede gino ni jo America mondo tim ne gi completely koro ng'eyo ni kaka weche kaka mag kata mana mag chanjo weche mag malaria gi pod chando gi weche mag ma very basic ma chando gi koro kochope weche mag HIV to botimre nade nikech weche ka nyiewo yedhe go gi nyiewo yo maber kata nyiewo reagents mag pimo CD4 gi viral loads ok timo yo maber koro en wasiwasi ma is rightly placed mang'en ni jogo man gi tuoche mag HIV gi tuo mar HIV ni nyaka bed gi that stress nyaka bed to whatever challenge Ministry of Health for example like ni UK US Kenya deal ni nitiere winjruok mane ondiko bende gindiko jo tich mag thieth madhi mana 20,000 madak tich ni kanyo 2,000 to challenges bedo ni sirikal maduong' mar Ministry of Health malo penjore ni to support magidwa miyo jo county ni idhi time framework mane kich county wacho ni gin yare mondo migi pesa ni gin magipanga kaka gindiko ji tich ginyiewo yedhe gi kigin but HIV and TB is too critical ma diwachi ni ni kila mtu timo mana kaka dwaro gitiere counties mabo timo maber timo moko timo maber
nitie gima wayudo kata kitimo data mag HIV tigisi ni HIV ng'eny Lake region, Homa Bay, Siaya, Kisumu, Migori and all that. To sama pesa koro dwa wuok makoro ikete tindera gito siasa kacho ni HIV ng'eny Kiambu kendo Thika is leading. So you know ka depend ni seche ng'at mapogo pesa ni bo amua nade. Ka en ng'at ma oline one county ginyalo keto resources a county makata might not need that thing. So framework nyaka ket maber ma beyond just the court case ma sani koro dhi mbele ni. Serikal ma Kenya nyaka ng'i kaka gidhi share pesa ni gi counties. For example, kane kejo ni gidandiko doctors 2,000. Ne wapenjo gi into doctors udwa ndiko gi Ministry of Health kae kone kuoro gi counties kusudwa miyo counties pesa gi mondo county dakteche ki. Bearing in mind ni jo COVID-19 GHC healthcare workers manja odhi ng'anyo mondo bed absorbed gi. Kata pok obedo absorbed gi itiere ywaruok e kind Ministry of Health gi county government. Koro kapok gi kubaliana mana these few employees masani gi to be gibo winjre ka koro pesa mang'eny ochopo. Mane challenge manyaka koro jo sirikal bed gi jo council of government so bed piny ong'e ni interest mar jatuo, interest mag jogo man gi kute mag HIV gi oket mbele moingo interest mar ng'ata gini ka pesa donjo to ing'e jo Kenya ka oyudo pesa yuaro buja ko bedo kaka kila mtu ajoni mai ko ni a lawyer, healthcare is 90% devolved, send the money to us ko yuaro ropoto debate maka ok gi anticipate magitimo winjruok maber within the county government, the national government to ja payable dibedo gi tagruok gi dakika 10 kende to watieko twak mar okinyi maka Dr. Miskela kapod antiere kuomi wang'eni kopogore kod mano tuo mano mar kute mag ayaki, tuo mar kahera to antiere nyaka kod mano wechego mago mag kedo kod landruok mano mar tuono mar malaria mwang'eyo ni kinde mathoth komako nyithindo manitiere e bwo higni 5 to nyalo kata kelo thoe. Bende ng'ikruok gayo landruok mago mag tuo mar malaria osebede nyaka ne omenda mawuok e pinje maoko duon e pacho kae. Miskela. Kamano ng'eni malaria program ni nitiere ochiting' diriyo. Nitiere research mane itimo gi Walter Reed project giri mane ng'iyo mane timre kata gwenge maseme giri Kombewa mane imanyo chanjo mar malaria. Gihangi maber program no to nose tieki ma weche mag chanjo no se tieki. Mario nitiere program mar miyo mine manegi net maka gidhi e clinics to giyudo net. Mar adek nitiere weche mag miyo gi yedhe mag malaria kata mana fancy dagini mane miyo mine manegi within the malaria endemic zones to yedhe be nitiere manido a subsidized rate. To nwangineno ka kane nitiere tungni initially weche mag thieth gi ne supply chain obedo interrupted with but however bed nitiere stock at least on those ones nitiere stock manoromo mane mine mane nigi no endelea yudo nets gi malaria treated nets kod fancy kata yedhe mag malaria gi kwayo ne tungno kobede matut ahinya at least on that front. We yena mar mondo mi aduoka Eriko Kioma etwak osebedo oko ahinya. Eriko Kioma kapo wadhi kwatieko twak mar okinyi makawuono wang'eni kata obedo ni doho ne ochungo mano winjruok ma piny Kenya kaachiel kod piny Amerika nochwe koke mano mar neno ni wechego mago mag thieth omedo dhi mbele pacho ka yo makare. Kata kamano mano kotudore kod wechego mago mag data privacy makoro ji ne wacho ni nonro mag thieth mag jotuo ibobed ka iyango elela kata ibobed ka ishare. Kata kamano winjruok makamano kobedo mongirore kendo kapo ni ng'eto mar doho orumo kata seche moko ng'eto mar doho kata mane chunge kuom kinde wuok oko, ere kaka mano nyalo konyo ahinya to eneno ni sekta mar thieth e pacho kayo medo bedo makare mar mondo mi jotuo ahinya to mago manitiere kod tuoche mawinjo bed ni bedo kod yath kinde ka kinde ok winjo pek e pacho kae. Okioma. An kawacho kuom wach data protection gima timore ni jopiny nyaka bed e mesa nyaka wang'e ni ang'o midwa nyis jomoko maoko mondo wayud pesa nyaka wang'e nyaka wabed e mesa ok wadwa wabed ni koro ni wan jok manena kaka jok mang'iyo mpira e pap gi bathe oko kucho to ing'e ni seche moko be nyaka wang'e ni
onge gimoro amora manyalo timore kwa onge. Koro ing'e ni kaka jok ma dhi kuondego, kaka jok ma yudo thieth, kaka jok ma yudo kony, mondo gidhi gi kaka waparo. Nikech seche moko ginyalo parapara ni gindiko gimoro kata gisain gimoro, to kabiro seche ma pesano mokwongo inyalo cham, mar ariyo pesano inyalo tigo marach, mar adek pesano be ok wanyal winjo mitne, kata wanyalo wacho ni kaluwore gi yo madhi ka thieth mondo wabed kata gi better health outcomes. Ing'e ni transparency en gima duong' kabisa, makoro nyaka puonj ji mondo ji ong'e ni mae en gimane. Ok ni koro ni idhi adhiya tikawo otas tisain tikelone japiny, ng'ato beda e room to gisetieko. Kaka awacho mokwongo cha ni Kenya ka, ing'e ni waseneno wachala kaka ing'e ni mzungu nogero railway kawuok Mombasa, tinena nena station ka station, lakini kitemo ng'iyo gi bathe ka dhi e miere ma iye iyudo ni nok gidonjo kuondego. Koro ing'e ni development nen mane ndara mawuok Mombasa kadhi nyaka Busia kata madhi nyaka Eldoret gi bathe kanyo, lakini kitemo donjo iye iyudo ni gigo ok otimore maber. Koro ing'e ni kik wabed ni mage gik mwaluwo, wadwaro gik ma kata ikelo yo makare, kata ng'at mane e gweng' piny ne kucho mabor kabisa, kaka for example jok mantie kaka Wamba. Wamba ibro yudo ni wan gi hospital man kune Mission Hospital, tema konyo ji kabisa. Kidhi yo Muyuru be inyalo yudo ni en mar Mission. Koro yudo ni seche moko seche mubedo piny, ka jok kwa onge kata jok stakeholders te onge, kanye kuma shida ntie. Ok ni wan ok wadwar ni ji ok dwar kony, lakini ing'e ni Kenya ka ji ong'iyo gi chama pesa, to gibiro to gidhi gibedo kamoro, to giwuok ni wan wasetieko, waseloso. Nikech inyalo choka inyalo dhi adhiya michok ji e ndara mapong'e hall masai ni manyisi ni wan ni ji antie, to kara jok makoro gino mulo iyudo ni onge. Wadwaro ng'at man kata remba winjo mitne, ng'at man kata kidhi gine yo tamu kucho, kaka nying no dhi be owinjo tamu no mar omenda no, to neno gimonyalo timo. Nikech pesa ok gimi kawa to kosecham to wadok ng'icho, to koro kidhi kaka koro kar omenda iyudo ni taxes emimedowa pile, to kara pesa manobedo bed ni konyo, kata that investment bedo wasted, kendo wachulo tax kendo pod wadwaro pesa moro mana jok moko chamo. Koro wach mibadhie manyaka wabed pinye gimomiyo nyaka wabed e mesa. That is why we must be involved. Iwacho ni wawacho ga ni nothing for us without us. Wach ni mogik Eric Okioma ka watieko. Wach ni mogik ka watieko kodi ka intiere Kisumu kono Okioma. Koro gimonyalo wacho, wan kik ng'ato kawo ni wan watamore ni mondo kik miwa pesa. Wan wadwaro gino bed okela yanga mondo wabed e mesa, to mondo wabed kata gi gimoro ma chokruok, yani shared responsibility e gik madhi gi health, mondo wan be wabed ni wanyalo chiwore, mondo jo Kenya ong'e ni kik wabed ni koro wategemea mana jok ma oko. Mane gima duong', e gimomiyo wadwaro jotendwa mondo kaw kamano mondo giwinjwa, let them feel the ground. Nikech kata president wawacho ga ni iluongo ga ni bottom up approach, ichako gi piny kidhi malo. Koro we obed bottom up mar adiera, ka manifesto ne wacho adiera. Mano, that is what we want. Erokamano. Erokamano ahinya Eric Okioma, jalup jakom National Network of TB Champions, kuom kawo thuolo mari mar chopo e studio mar kaunti ma Kisumu mar mondo mi riwri kodwa e twak. Dr. Dennis Miskela, ka watieko twak mar okinyi ma kawuono, pachi kotudore kod okang' mane Amerka okawo, mano mar wuok, mano kata koso chiwo sir mar omenda ne riwruok mochung' ne wechego mag thieth e piny ngima, bende pinje bro bedo ka winjo mano hit mar Amerka wuok e funding makamano, kachiel kod pachi kotudore kod okanga mane Kenya kod Amerka okawo mar jiwo sekta mar thieth. Giwachni mogik ka watieko Dr. Miskela. Erokamano. Kachako gi wach mar Amerka wuok e WHO, en wach ma lit ahinya.
wang'eyo support ma America government ni chiwo ne wach mag WHO kochung' e weche mag research, data sharing, kata kino kata ndalo COVID jakane imanyo vaccines. America ni mbele kabisa. Kich America ni piny ma omeo manyalo chunge gigi. To America nyaka ng'e ni sani piny ma sani en ni kawuono ka chieo gi tuo moro Kenya kae. So within hours kai don de ma di America to tuo na kila America. So by gengo kata kingo tuoche gi e piny mangima, America is very out protecting themselves. So sasa magi working programs like magi weekend health systems e pinje modhi kata pinje maoko gin bende gini boinyo. Koro I hope ni Trump bolo ko pache e weche gi. Mano kwongo. Weche mario e winjruok mar America gi Kenya on the issue of data protection. Nyaka wange joluo ni weche sasa mangato dhi court ka pingo wach agreement ni. Wane magi kosonwa kaka joluo. Kikwa bedwa support programs like lagi. Oluga okiyal wukini dhi America ni timo gima nyalo konyo joluo itegi. Wach data no ni a USAID program no kani USAID program pod timre Kenya kae. USAID manondiko jo thieth mane tiyo. Data tem Mosainya Dr. Dennis Miskela wala likanyo matena to wala limana kawadhe kawatieko twak maro kinyi makawuono. Injinia Lazaro Kanyamboka ngisa kae ni Kenya government oikre maber mar cover pengo kubwa minyalo we kod Trump revolutions. Nono to joma nigi chronic diseases oinyore zaidi. Trump dhano mamago gik ma ok obadhe ne Kenya bende after over 50 years of independence onego opuonjre chunga kende. Mano ote mano mar Engineer Lazaro Kanyamboka onweyo makare mano mar Kariobangi jamaguye Kanyadaista. Kia kwa seyudo Dr. Miskela mondo tiek wachne mogik kawatieko okinyi makawuono. Dr. Miskela ayeni mar mondo mi tiek mapiyo piyo thuolo marwe marumo. Yes, koro ni that agreement neno kata ka jidhi e court ni ng'ato dwa pingo wach agreement ni. Mano ng'at moken serious which HIV burden en joluo ma kaluo kanya ma HIV burden nitiere. Kinge TB burden entiere kaluo mong'eny kabisa. Kinge malaria burden gwenge wa mantiere. Ko ng'ato wuok ni eno a pinje bamba to dhi e court no dwa challenge wach mar data to gin ok gine pek war jothurwa ma hinyre. Mano nyaka wa tamre. Mana deken kotiko eni jothurwa. Wach mar thieth en gimoro maber kendo maduong' ahinya ma kata kwa ng'iyo weche mag maendeleo ma sirkal nyalo timonwa. Yes, kogeto barabara mano sawa, koketnwa sitima mano sawa, lakini maduong' mogik e wach thieth makane omiwa hospital mar JTRH makoro ne ni level 6 ni. Debe kata kwa push government mondo chako yawo no amoro kata mana Homa Bay kata Migori level 6 moro. Sani king'iyo pinje mali bamba kaka Meru kae sani ko nigi level 6. King'iyo Kiambu Gatundu ntie level 6, KU ntie level 6, KNH kanyo ntie level 6. Manzo ni wane mapod wadhi yudo pek to kan wadwoko siasa piny ma siasa momingiswa ni siasa mar dhi e barabara kata maandamano ni. Wadwoke piny to ang'eyo ni ber mane monyalo yudo sirikal en ber mane wayudo weche mag thieth maka ogerno osiptende kata ka oluga dhi okawo pesa mag 170 billion magin godo Happy House. Gimiyo wa support health centers wage, gimiyo wa support level 4 wage. Gikelo kata mana machine mar ultrasound, machine mar x-rays. Mano ber moingo goyo siasa mag pingo. To bende kudhi kwa chako manyo jisani kuro we have 1 year to campaign period mono chakre. Wangini jogo mwayiero bedni NP, bedni MC, bedni governor. Chung mane mar weche mag thieth chal nade. Thiethno ema important moingo gimoro amora. Ka iloso barabara ndio ber ndi, lakini barabara ema mar ting'o maiti. Ko ywa pi ber ndi, lakini pigni ema mar tede liete. Wangini osiptende wa obedo supported appropriately, kendo governors wa MCAs wa allocate budgets morombo mar ng'imo ne jopiny kik thagre gi tuoche mogo mopogre opogre. Otherwise ero kamano maduong' ahinya. Manero kamana inya Dr. Dennis Miskela jalup jagoro mar KMPDU kuom kawo thuolo mari mar donjo e twak okinyi makawuono kachiel kod in Eric Okioma jalup jakom National Network of TB Champions kuom kawo thuolo mari mar chopo e studio marwa e county ma Kisumu. Nyakwara Mugejwang imbenda gonero kamana inya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachope giko mar twak maro mokwongo e chenro mar piny. Kata kamano wageno ni sirikal mano ma pacho kae biro medo keto maino neno ni omenda mathoth odhi ne sekta mar thieth mar mondo mi
jogo manitiere kod tuoche mopogore opogore, bed mano mar kahera, kute mag ayaki, tuo mar malaria ok omedore ahinya e pacho ka, kendo ne kaka inyalo ket omenda mathoth mondo tuoche makamago oked godo e yo makare. Landruok maggi kaachiel kod gayo pinya teko maggi e del jogo ma odak kodgi. Nyakwara Mogia Jwang' wakawo mana yueyo madundo gi sani. Chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jai Lieta. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.